Agoyo ni Nyasaye maduong' erokamano kuom thuolo mochako chiwo kawuono gokinyi mondo wuoye kodi tabe wuoye koda koluwo wach mobiro gol kete dhoga. Adwa nasom kuwuok e Muma mar Mariko 12 kichake 10 wang'e. Ondik ni nyaka bedi ni usesomo e Muma ni kidi mane jogedo odagi ema koro osedoko kidi motegno moriwo kor ot. Mano en tich Ruoth Nyasaye kendo en gima lichnwa miwuoro. Agoyo ni Nyasaye maduong' erokamano kuom okinyi ma sani ni. Nyinga en Bishop Samuel Maroche, wuod Ogola, aja Sembo Kanyakala, e piny mar Ajigo kidhi e skul Rambugu. Ang'amo war, to Ruoth omiya wach ni mondo ayal. Gima adwa nawuoyi gokinyi sani en ni ondikie Muma mar Mariko ka owuoye kidi mane jogedo odagi. Tene kwa duoge e gedo, thoth kite mang'eny mathurwa ka wang'eyogi ni ji ong'e nyaka gi nying-gi. Wan gi bilok molos gi simiti gi kuoyo. Kore ka wan gi kidi mopa mwang'eyo moko wuok Ombo, moko wuok kite mopogore opogore. Kore ka wan tie gi mamoko ma nyaka kuong chongi e kikete sisi mar ot. To oyudre ni jogedo mane gede kinde no notemo dwaro kite mabeyo tachiel ne gi jwang'o magiketo oko ma ok gitiyogo. Injinia madongo mane nitie piny Israel kinde no ne okawo kite mabeyo mane nengogi ni malo king'iyo gi wang', to mae ne giketo tenge ok ne gitiyogo. Kendo kinde mang'eny ne githoro keto kidi ni tenge nikech king'iye to ogar, en kidi maonge sura, en kidi makati chongo tiwinjo ka lweti ma ore. Koro injinia mang'eny nokete tenge ma ok nogedo kode, ma ute mang'eny manoger ka kidi ni onge. Bang'e ka koro ne gichako mukore, mama noger maber ma ji ogo picha, ma ji otame sherehe kitimo launching mag yapgi. Ne ok otieko higni kapok ochako bedo gi crack madongo ma ute nolwar piny. Aeto bang'e engineers mag gedo manosomo civil engineering nodoko bet piny mopenjo ni tang'o momiyo kite mane waparo ni ber ka wang'iyogi opodho te, uti opodho. Awuoro ni kara nitie giminyalo jwang' tichako idwaro bang'e. Ne gikawo kidi mane giketo tenge kuom higni mang'eny, bang'e to ne gikawo ma gigedogo. Sama ne gisegedo ma kidi noriwo kor sisi gi dholuo tiende ni kor ot. Apako Yesu ja Nazareth. Ne oriwo kor ot maber ma yudigo nochung' ma ok ochako lwar. To ae jogedo noa kanyo ka wacho ni jowadwa, wawuoro ni kara kidi mwaseketo tenge gi ming'ani, kidi ni osemiyo odwa obedo motegno. To kite manyocha waparo ni beyo emosemiyo wasara, kendo osemiyo ji mang'eny okoso ute ka ute mane gigero gi mareba, gigero gi kite manengogi ni malo mamoko gol mana South Africa. Utego nolwar, to mae nyaka ne wagedgo, waneno ka ute otegno, kendo jogeno magigedo be osego sei gi injinia ni kata bed ni ok ochonge to semako kor sisi motegno. Apako jal madowuoyo kuome sani, men Yesu thuon ja Nazareth. En e kidi manoketi tenge ka jomoko maler ma pachgi ngima modhi sikul noloso kitegi mag gedo. Adiera ne gigedo ge thurwa ka mwaneno. Kite madwa wuoye mae to no fail, adwa na leri mondo ing'e. Achiel, wan kod miere manogede ajuoga kaka kidi mamargi madalano. Ajuokegi no ogedo ma ji nong'eyo ni kajuoga kae kama konyruok wuoke. Samoro ne en jandagla gi janawi,
mano nego yuwut wegi gi nyiwegi kor gweng. En dala mane ji ong'e maler ni time misengini e giko mar higa. Tapenji gigo to ne utimo mumadho remo kaka numu. Ato gikune mayuwut dala no ema ti wuoyo kendgi. Dongi neno ka bungu opong'o dala no. Ute manoger mag mereba. E kinde mane pesa bugni dongi neno kodong' e bungu. Kidhi kanyo ineno mana winy madongo machalo tula. Ema e odno kabiro romoni tiende ni nitie kidi manoged ge dala no mane jogo gedogo ma ok omiyo dala no chung'. Kane yalo nigi Yesu to ne gidagi. Mago miye manoriembo nyaka joyalo gi Muma e lwetgi mowuok e dhorangach. Tapako Nyasaye maduong' ni kati dagi Yesu to nitie kinde mibiro dware ka koro tek. Isetemo rieko mar obwongo mar sombi midhume kisungu motamore. Apako misinga mar lweny. Ji mang'eny osegedo gi kite mag kong'o. Mier mang'eny manochak gere manochak nywe kong'o ka yuwut wegi mosomo biro madho. In mi kori nenano dong ing'eyo malong'o ni kong'o to orundo ji e dalani konure gi gima ne timo. Ni gedo maka ji wuoyo tiwacho ni nyithinda muneno gi jowadwa magi kong'e mana puonjogo. Kong'o tipuonjogi okadagi moko be odhi nyaka mbalariany to idongi neno gimowuok e toke nikech dala nika emorumbio yuwut wegi gi pesa kendo gik manitime kong'o kanyo wang'eyo ni kao nyako nyet ma iye mibiye kong'o ma yuwut wegi madhi ni nitie nyaka gi bilo gi bad dhano maniruogo bus. En gima koseru kata jadigri komadhe pache dok mochal nyathi kata ng'ato biro gi $1,000,000 e lwete omadho modok malon rum kanyo. Ndalo mane miji jomodonje to wuoge lwete nono. Mona di mosebiro e dala ni kayuak ni chuo gi olal dala no nikech kong'o mineni nyuoyo. Yawacho ni kidi mineni gedogo no. Kidi no yamo ingo. Kidi no kotho ingo. Apako Yesu ja Nazareth. Eni kidi mibiro yer. Ang'eye abiro luongo nyinge. Sato koro podi. Wewe yaler ni kite ma ji osegedogo. Dongi neno ka kong'o donjo dala ni mama. Nyuoto ni nyuoyo. Jodigri mani puonjogo. Chal nadi sani. Dongi neno ka gibire dala ni ka gikwombo. Ka gichalo simba mowuok mara. Sama girade dala. To ji omer te. Jodongo mer malo. Yuwuyi omer mwalo. Mondo yuwuyi bendo mer. Nyaka nyiri kumodhi e tedo. Omer. Ichulo gowi mar kong'o mag joma ni irunde dala ni kidi no yamo loyo. Apako thuon. Apako Yesu. Joma ng'eny osegede kite mopogore. Joma kosekawo somo koketo ka kidi men kiwuoyo kode to sombe mokelo. Somo to ber miyo ji rieko to somo ok mi ngima. Tawuoye kidi ma ka ng'ato gedogo to ngima yudore. Kati somo midhi loka mituogo to in kodi Yesu ibiro chama ming'a. Nyithindi biro dak maber ka nitie kwe mamuya moa e muti Nyasaye kelo. Apako misinga mar lweny. Jomoko be nitie mosegedo gi kidi mar corruption. Ji ong'eye te kata notiye sirikal kata itiye kambi kata in jalwedo. Yero gik ming'ado ng'at mag corruption. Udi gero Mombasa ji ong'eyo. Nairobi inie gi ute. Kisumo be inie gi ute. Nyaka Homa Bay gi Bondo. Tapenji dongi neno ka ji ywak ni mecho e kigedo. Jomineni mayo. Ta ichoko pesa tigero go ute nigo. Gi ywak. To pi wang di ok bidhi nono. Ni kothi. Ibiro neno ka udi to dongo. Kendo pesa to nitie. To yuwuoyo ran gi nyiri e dala ni. Nikech ni gedo gi kidi marach mar corruption. Apako jal manitie. Apako kingi kidi no abiro luonge. Jogedo no pare koseleo. Jogedo no pare ka onge. Iwinjo in mama. Igede chode.
ni mano kende Kidi Migedogo imako yuwuti ji nyaka jo klas 8 ing'eyo kaka ing'wanogi ing'eyo kaka igamogi tigemogi ji ong'eyi kamikal irwako lewni machieko tisebedo nyawana imako nyaka kwereni gi jomone giluong ni wuoneni gi nyithindi nato te ji ong'eyi e chode no to ka wang'iyo malong'o nitie gimitemo timo itemo gede gino nie kichul ot itemo gede gino nie kichiem to we awachni kothi minene nyuologo yagono biro luwo biro bedo gi tich matek joma nogede chode moko notho gi pala e tokgi joma nogede chode moko notho ka dendgi orumo ka tiang' joma nogede chode moko ne ok otobwa sani kirudogi ka gidogi kama giwuothe to giwuoyo kendgi giwacho ni jowadwa piny obagowa wabene wan mana ji in jaduong' ma jahigni 70 ma pod chung'i e dala kodiedo kang'iyo nyithi sikul ma jahigni 13 ni bende imwonyo negi olawo onego wuok kodi mondo wari dok neno ka gino maki odhi kodi isiemi nyaka gi joma dongo ni ne jaduong' ni jachode emomiyo irwako nyaka lewni mobani to sechopo higni 80 onego wuok kodi mondo idwar Yesu ja Nazareth apako misinga mar lweny tuo modok ni thuon tuo modok ni nyakwar Jesse apako Yesu jal manitie awuoyo kodi mama samoro in kanyo tigede yedhini mifwambe bungu mimiyo mon matindo golo iyegi iketo negi kiswago negi ogwata marote ing'eyo kaka igolo iye mag nyiri matindo momako atamalo ini misudo dala ni pile winji nyithindo mineni igologo chunygi omako di bura e mbele Nyasaye imiyo dineo gineno pinyni nyithindo madobedo jomigeno nyithindo madobedo joyalo moko igologi gi yath ute mine ute e imine morondore manoyudo nyithindo yo ma okare onego wari idwar Yesu ja Nazareth kapok chunyego owiro ni nyithindi ibiro neno ka giwiro nyithindi mineni nyuologo to mag ji tigolo biro bedo luche ka ok idonjo kuom Yesu nyithindi mineni dwar inyuologo ka ok idonjo kuom Yesu kata yawuotigo nyuol biro thagogi nikech nyithindo mane imiyo nyiri ogolo gi mon omako ni bura e mbelege ena apako Yesu manitie tuo modok ni Kingi ja Nazareth Kidi mane migede igede Kidi mane mama igede Kidi mane wuora kosimayo nyithind kiye manoweni ni moniriti gimin gi modong buga machuore nothowe kapod tin emilokri mayo gi puodho idero nyaka chiwo wadu e kot nikech in gi pesa matin michoke yor chandruok e lendni imigak ineno chiwo wadu ka jawasiki karine mondo imiye puodho timaye nyithinde dong' kokuyo kata sikul ok gidhi itiyogi nikech in gi pesa geda pesa no biro neno Nyasachwa kawiro biro mako lwet mama no malo kapod ngima nyithinde misandogo ibiro neno ka wigi wuok we awach ni Yesu mwawuoyo kuomeni ndike Muma ni wang' ni kuom mondo liete gi nyithind kiye mine ni sandogo we gede pesa mar chando ji dwar Yesu ja Nazareth igedi kuome eni Kidi ma Musa ma wude Yukabeth nogedo kuome eni Kidi mane mosogoyo ma pi wuok ma jo Israel modho eni Kidi ma Daudi ma wude Jesse no make lwete ka Goliath ochung'ie mbele ne jasik dala gi Kidi no nomiyo Goliath oninde lo moninde rempe apako Yesu thuon wuoye Kidi ma ng'ato nyalo gede kaparo nogedo kama ber ogedo gi kite malong'o kara kite nego yamo loyo samori gede Kidi marit kwar magiri ok ton kata ng'ato chandre bathi kata ng'ate matho ok inyal golo pesa ok inyal golo mondo kony
igede mwandu, igar, onge ng'ami konyo, to samoro ino puonja, e gweng' kanyo ka ji neni, ka ji sola garambe matindo migoyo, niseyudo, sani ka tineno wadu, tineno maka jakwecho, to we wacho niye, kamigede nora, kidi migede no nyalo mukore, dwar Yesu ja Nazareth, eni kidi makata ne jogedo dagi, to dogo fwenyo ni kidi ma nyalo mako korot, nyalo mako dala moro mabed achiel, kata dala manigi chiendo sekeyo, ma joma nodhodho thun achiel, oyware gi tonge kalawre gi betie dier pacho. Yesu ja Nazareth ma wuoyo kuome nyalo duoko dalano mabedi achiel. Iluonge ni Ruodh Sayun, Ruodh Salem. Salem tiende ni Ruodh Kwe. Yesu nyalo gedo kata dalano osemukore. Dwar Yesu kawuono kata geno nogikie nam, mineno tho e wang'i mirudo sum mondo imadhi, mano ok nyal konyi. We gede tho, gedie ngima, ma en Yesu ja Nazareth. Joma nogedo kuom Yesu, gine masani miye gi mitokni donje. Joma nogedo kuom Yesu, gine masani yudo ka miye gi jotelo donje. Joma nogedo kuom Yesu, iyudo kata ne gidong joma tin, Nyasachwa ting'o gi malo. Joma nogedo kuom Yesu, ging'irore kata juoke bet piny 20. Onge ok nyal muko dalano. Ji osetemo gi bilo, dalano chung' kong'irore. Sana do wuoyo kodi mama, onge kar tony ka ng'ato ok ogedo gi Yesu. Onge kama ibiro ringo mitonyie ka ok iluongo Yesu thuon mikawe. Ndike mar Isaya 53 ni sura ne okolombo. Yesu ne nigi sura ma ok nyal rombo ng'ato. Ajabu ja Nazareth, chieng' moro adhi e piny mar Kanyamwa, ayudo ka dala moro nitie ma nithiedhe chon, nithiedhe marach. Jaduong' nonego ji, oywagne kor gweng', to gino nolokone en kod chiege. Giwuok awuok e dala to gilal. Jaduong' ma jahigni 90, chiege lal kotimo koni to ebe olal kotimo kocha. Kendo aora onyalo kalo, aora maduong' matero ji okalo ka ng'ama kalo ndara, mayude kolwar ei aora. Sama nwatimo dala jaduong' no, ka waluongo Yesu thuon mar jomoyie, waluongo Yesu nyalo mar jomowar, waluongo Yesu tekre Jehova, waluongo Yesu kidi mane jogedo dagi, waluongo Yesu chier mar jomotho, waluongo Yesu jal manitie ong'ire wang'o pogode, waluongo jal matike ng'eny, jal matuonde wuok ka ora, waluongo Yesu jal maloyo msalaba, waluongo Yesu thuon ma Daudi nong'eyo. Oh, Yesu nogolo jochiende kuom dhako nigi chuore mane giyien adiera. Noyudo ka gigedo marach, gigede e bilo. Yesu noduoko gi dala. Samoro sama wuoye kodi ni mama, ileo Nairobi kaka kidok koru otamore. Samoro in dichuo, itemo kuno pesa, idogi dhi gedi onge, matindi dong' ni donje kwong bondo gol stress. To we apenji gimoro achiel, kanye ma komo segole stress koso komo te mamedo stress? Ere jakomo manyalo golo point bineno? Ere makata ene kind ji koting'o bade tikode momera bed piny kuma ne intieno waonge. Apako Yesu ja Nazareth, gima koro wang' nomiwa pogore, gini gedogo gi gima gedogo. Yesu en kidi makata macho moki. Yowuot joka Yuda dek otimo lwenje piny Babulon, gini e twech to giparo Nyasach Israel manomiyo ging'ado nam. Nyasach Israel manogolo mane polo makwar gi ochamo,
Giparo Nyasach Israel ma okolo be ok bilo be pokolo giwacho ni gima wang'eyo kata chwe dagon mabed maduong' marom gi God maketne lwete gi wang'e ok wana kule mwalame nitie Nyasachwa maraono Nyasaye no wang'e manomi Elijah odhi e polo gi mach Nyasaye no ok lokre Nyasaye achiel manomiyo Farao neno remo dalane ok olokore Nyasaye ono Nyasaye nditi Nyasaye magolo gimoro kama gimoro onge ok wabi lokore yowuoyo ketie mach yaye Kidi no kigedogo kata dala uketi kama tek mariembi ni nyathi manobigo ionge gi keni dwarie Yesu biro tetea aluonge nokil maduong' okil kama loka nyalo loko kesu ni ataro yowuoyi koketie mach momoki gi salfa nyaka ndalo 7 ka joka paro ni gidhi wang' Kidi ni osetim Kit Sayun osepim nyaka gi mach ok owang'e ang'e Yesu mawuoyogo jochien ong'eye samo chiemo dalani ka jochien obet go bura to gisewinjo tik remo man kuome jochiende biro ringo te ang'eyo Yesu jal manitie enie Kidi mane Petro ka jono gedogo Petro gedo gi Kidi no motimo neno owacho ni gima ng'eyo nikech Yesu ja Nazareth angima apako Yesu ja Nazareth jal mogedo kuome kata orni majin mowuok Mombasa kata giwuok e piny Tanga kata giwuok Pemba ka gichimo dala ni tir otieno gi moni nindo nitie nyaka nyathini magisemodho kume remo modong' sitetere king'iye kama ineno kineno tho kende dwarie Yesu kawuono jochiende mag ji nong'eye kata obed jochiende mag chuogi kata obed chira misemadhe manyasi mopogore opogore kiwacho ni biro chango to tamore awinjo Yesu kawuono awinjo Yesu gokinyi sani chiero lotho ki jo-Yahudi odonjo korgi Lazaro oyudo ka Kidi rach Kidi mane anyuolo keto rach to Kidi mane Lazaro oseketo Kidi maber anyuola gero margi to joka Lazaro be gero margi anyuola gero margi to joka Lazaro be gero margi to dakika mogik to margi Lazaro non chung'i e lweny moloyo ma Lazaro wuokie bur ma ji oneno gi wang'gi kata sani chandruogi osegikodi mineno tho isegede luoro isegede buok gi kionko ineno ka gimidewe dalano itho kata sani gimoro osetimi e dalau kanyo ma jogweng' owacho ni winji dar idhi e shopping center jachien ok dar ne we wach ni wach mondo winji jachien kata idhi e shopping center obiro lawi kuno jachien kata idhi ma Mombasa jachien biro lawi kuno kata idhi mana Uganda jachien biro lawi kuno chiedi mosepo modhi e piny mag USA to duogi sanduku molor gi chuma matek to noringo Satan ng'at ma Satan oluoro monegi ged go sani ipon kuome en Yesu thuon ja Nazareth jal moteku mare samo kuombo to kato petu chiende manie ilo piny biro tetni kan ringo apako thuon Kidi no ang'eye Daudi ka Yesu ong'eye okoni aye Goliath osethago jowa kod tonge mag abaja gi mag dinda to atang'e Kidi achiel iluongo ni Injili oteku mar polo ang'eye ka chung' maber to Goliath bende chung' kawuono gi rado Nyasach Israel gi Nyasach jo-Filistia rado Daudi ong'e Kidi moriero ma kochimo kuom Goliath to ninde bade apako Yesu ja Nazareth
kata sani gokinyi kidi madwa mi sani en Yesu ja Nazareth. Chak gero kode ohala molwar, chak gero kode dala mopodho, chak gero kode ot maonge kwe, ger kode nyithindi morano, ger kode wagogni manigi lwetgi, ger kode kawuono kod Yesu ja Nazareth. Kama nigikieno kama Nyasaye dwa chake kodi, kik ibed maluor nikech iseyiero kidi mane jogedo fwenyo ni ber. Bang'e kama gi osefel, duong' odog ni Yesu ja Nazareth. Adwa lamo kodi Nyasaye, kata jochiendo goli oko e odi, ininde liare gotieno to chieng' odiochieng' to duoge odi ka. Adwa nalam ni Nyasaye, keta lweti kochimo TV no tir, bondi ket chunyi kum Nyasaye nikech Nyasaye ni ema dwa ni yier nikech ni Kidi mabiro konyi. Alamo e nying Yesu Kristo ja Nazareth. Apaki ja Nazareth. Ineno mama mobetno, ineno dichuo mobetno, Jehova oseyiero kite ma ok okonye, to kawuono ni oyiero Kidi mar Sayun. Ruoth oyieri kawuono, timne ono kod ranyisi. Jehova chunge kata noselwar. Jehova inie Kidi makata yamo bima chal nadi tok muki. Oseyieri kawuono, chung kode lweny kati ma ilo, chung kode lweny kati lawe gi bilo, chung kode lweny kata ilo to dwaro nyathi, chung kode lweny kata orne machi madwa chame, chung kode lweny. Inie Kidi ma ok nyal yiengni. Nyasaye erokamano. Parna jatich Nyasaye Bishop Muga, parna William Bol, parna Pastor Nerea. Nyasaye kama entie mewa, parna go dhako mochung' kodi, parna jotich Nyasaye kama oting'o Ayubu, Jehova chung' kode gi ode te. Parna jatich Nyasaye wuod Obol ma wuod Alego, kama entie piny Kibera, parna Joseph Odingo ma wuod Seme. Sami paro jolweny, par gi Nyasaye, parna Collins ma wuod Odero, kod japuonj Eunice, parna Nyasembo kanie piny game. Jehova tim ng'wono, parie kanisa ni te. Nyasaye parie kanisa ni Nyaka mar the finished work at Calvary manie piny Kibera. Asela mokan gi yie ni Ruoth isetimo e nying Yesu Kristo ja Nazareth. Amen. Katie kota ng'eyo ni joma ng'eny ok ong'e nyinga. Anoyo nyinga en Bishop Samuel Maroche. Samuel Maroche ma wuod Ogola, aja sembo Kanyakala. Kama iluongo ni Rambugu School, kilora jego to penja ibiro kuno. An gi kanisa ma Ruoth omiya mondo ariti e piny Kibera kama iluongo ni Olympic. Kisechopo Olympic State kanyo, ta igoyaga simo e namba mamini tiyuda. Inyalo bedo gi wach moro mathagi odi, inyalo bedo gi wach moro mathagi kama intie no. Thuolo nitie, nyalo biro, kata nyalo lamo ni simo, kata nyalo wuoyo kodi mondo ikonyri e simo kanyo. Gi nying namba na madwa miyi en 07 400 87 57 5. Anuoye 07 400 87 57 5. Nyasaye madigwedhi mang'eny e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Shalom, shalom, shalom.